ma rach mantiere kind Senate gi od bura mamalo nikech kuom ranyisi wach miwacho ka ni nitiere paro moko ma unyalo golo maber kaka Senate to ka gichopo od bura mamalo to gichalo gima oketnegi ohinga. Ang'o matimore? Utiyo ne piny achiel, uyiero gi jo-ombulu achiel, un gi geno achiel, utiyo gi katiba achiel. Ang'o matimore makelo pogruok? En nyiego, en manyo duong', koso en aena ni nitie ng'ama koro kia tich mowinjo bed ni otimo e katiba? Kamoro king'iyo kaka gigi betga, yes, e pinje mamoko man gi bunge ariyo, ywaruok bet. Kata Amerika nigi ywaruok. Iyudo ka Senate gi House of Representatives bedo gi paro mopogore. Ahinya e loch mar Joe Biden niyudo ka Senate notelne gi jo Democrats to ot machielo cha otelne gi Republicans. Koro kinde duto te nitie ywaruok. Kata mondo budget okal nyaka ji go mbaka. To mheshimiwa Wawanga Dimate, ma en piny ma okotelno gi ji manigi yore ariyo mopogore ma gineno godo piny. Amerika e chiwo, nitiere Democrats, nitiere Republicans. Ot achiel otelne gi Republicans, ot achiel otelne gi Democrats. Ma gin ji ariyo man pachgi ok odwa bedo machalre ahinya. To marwa ma Kenya ni en oganda moyier e bwo katiba achiel, paro bende ok ni opogore ahinya. Makata king'iyo manifesto mag duond buchegi, gidwa mana chalre mane seche miyiero ng'ato ma ng'ato ng'iyo ni wan gi duond buche mang'eny. Aring koni kaluwore ni mae jatelo ma paro ni nitiere kod ajenda mare ewi. Ang'o momiyo ma dwa neno ahinya e Kenya e kinde ma wan kod ute ariyo mag telo mag od bura ma ok nigi paro modwa gwenyore ahinya? Kamoro king'iyo kata kaka iyiero jogo mane od bura mar Senate gi od bura machielo, anyalo miyi ranyisi ni Homa Bay kuma jo Homa Bay omiya thuolo mondo abed jatendgi. Yes. An gi constituencies 8. Yes. Mondo amany kura mayud kura e constituencies 8 gi. Yes. Ok anyal thuo dhoudi. Ok anyal go siasa mar dhoudi. Yes. Nikech mondo yiera nyaka alos gi constituencies 8 gi te. To dipo ni constituency na ne en achiel kende, ma kamoro ting'o mana joka ng'at achiel. Pacha koro bedo mana pach joka ng'at achiel, ok bed pach oganda. E Senate ka, aneno ka wathoro bedo gi paro mar oganda, maloyo paro mar dhoudi, kata bedo gi paro mar akwede mag dhoudi kata mag anyuola matindo tindo. Ting'e ni ot machielo cha wan gi ji mang'eny. Kamoro ng'ato noyier gi Marakwet, gweng' moro Marakwet kocha. En kobiro kocha, ok odich gi gima jo Homa Bay dwaro. Ok odich gi gima ja Homa Bay yudo. En mar Marakwet cha, emokete wang'e, emokete ume, emokete pache. Tiende ni Senate nigi a more nationalistic perspective as compared to the National Assembly. Ok ni jok mane National Assembly pachgi tin. National Assembly nigi jok mariek kabisa, kendo jok ma wigi liw. Lakini interest samoro ma gi represent a narrow interest kopogore gi ja Senate ma tijwa en wa represent interest mar counties and their governments. Ema miyo e weche machalo pok mar counties. Yes. Waneno ni ka wakawo mwandu mang'eny wagolo e center to watero ne county governments, dongruok nyalo bet. Ting'eyo ni jowa mane National Assembly to samoro neno ni tek ni aguchgi mar CDF opong'. Ginyalo tiyo gi pesano mondo koro gitim godo gik moko matindo tindo within their constituencies. Waduto te watemo ni mondo wakel gik moko ne jopiny. Wan kaka Senate wadwa ni wakel gigo through the county governments. Jo National Assembly kamoro neno ni gigo mwandu go nego bed ni biro e lwetgi through the Constituency Development Fund, through the National Government Affirmative Action Fund. Emomiyo juma mokalo ni winjo ka Raila Amolo Odinga nowuok oko moparonwa ni jotelo mane bunge od bura mar Senate gi od bura machielo, tiju en bedo duond jopiny, tiju en ndiko chike, tiju en ng'iyo kaka sirikal tiyo gi mwandu. Ok onego bed ni une mulokoru un contractors, ok onego bed ni une mulokoru un agents mang'iyo school bus, ok onego bed ni une mulokoru jogo matimo implementation. Tiju onego bed oversight. Kendo ni winjo ka Raila uwuoyo motegno kabisa. Ang'eyo ni noko moro ji mang'eny ahinya jogo mantie e National Assembly, lakini gima nowacho en adieri. Okay. Kidwaro ni mondo iyud mwandu minyalo gero godo ndara, yes, minyalo gero godo osiptal, many kom mar governor. To kisemanyo kom mar senator, kata mar MP, kata mar MCA, onego bed ni wabedo duond oganda. Nikech kitimo ohala gi sirikal monego bed ni oversight, in compromised. Nitiere jal moro ndiko ka, adhi somo ni wachne bang' kasepenji penjo ni. Idwa ni sirikal mamalo jiw choko mare.
are counties doing the same e choko margi mar own source revenue kata omenda magichoko kuom jopiny bende giketo chike mar timo ma nikech ripode ma wuok ga higa ka higa kaluwore kod kaka county choko omenda mage nitiere counties moko matemo kendo nyiso ni gisudo kaluwore kod kaka ne giketo ageta margi mar choko margi mar giwegi miluongo ni own source revenue bende counties timo ma e yo makare ere kaka ma nyalo thiro neno ni counties ochopo budget kata ochopo omenda modwaro mondo ochwal godo dongruok ne jopiny nikech ma bende pesa mawuok kuom jopiny ang'o miyo counties samoro gin margi magichoko ne gidwa wuoye to giwuoye ma sirikal mamalo nitie shida ariyo achiel en samuoyo counties moko nitie ma ok chok kaka dwarore counties moko nitie ma nitie kata kit taxes moko machalo land rates land rates chik wacho ni onego ichul ka en gi law municipality kata kuonde mamoko onego bed ni chulo usuru moro kanyo to gitiyo gi register machon iluongo ni valuation roll counties mang'eny nyaka ne wachak devolution ne pok oloko valuation roll koro rate mitiyo godo en rate ma nyachon kabisa omiyo ok ginyal choko gimoro malong'o koro nitie samuoyo kochopo e weche mag collection but kuo bende nitie counties moko miyudo ka officers mag usuru choko pesano to pesano ok bed reported ahinya counties motamore tiyo gi technology masani moko ma pod wuotho garunge e chirni ichiwo receipt iyudo ka ng'ato orwako uniform to ni garungu to kawo pesa kuom juogo mine to chiwo receipt pesa no ng'enyne dong' e ofuko mar jok machoko mitwe tonde e ndarani nikech sama japiko biro gi ng'wech to ketne tol to bolo siling 50 to kalo pesa no ok donje system pesa no ok bed reported wasetemo nyiso National Treasury ni nyaka koro walos system achiel michoko godo usuru e county governments kendo nyaka koro wawe system ma koro ikawo godo pesa taslimni pesa taslim inyalo mana kawo kuonde ma koro onge network ma collection samoro nyalo bedo matek gi system but gwengewa kata towns mang'eny nitie network malong'o nikech kinyalo tiyo gi M-Pesa remba nyiso ni inyalo chudo gi sime remba ok onego bed ni gik mamoko ichulo gi M-Pesa to kochopo kuom juok mar county government timi receipt so en combination mar samuoyo en combination mar kuo bende waseneno ka medruok kata improvement moro osebet e counties mamoko kata counties mag kaluo to wageno ni en medruok ma kigo kwande to en kwano malong'o gima litnwa kata mosebedo na malit kaka jakom